Thuolo machielo majaber jahera mar Ramogi TV sama warwaki weche manyien mag Migago. Parni gi thuolo mar oro ote machuok kinyiso wapachi weche manyien mag Migago kitiyo gi namba marwa mar ote machuok ma en 33600. Kapok wamiyi weche adimba magi e thuond weche. Mar nonro yango rode mag mibadhi e yo ma kaunti ma Siaya osebedo katiyo gomenda. Obila tima pedha bang' jonjore nego ji 2 e aluora ma Maisha Masha kod Pangani e kaunti ma Lamu. We are campaigning under the campaign name Wakenya Tulindane. Wakenya Tulindane because the effects of drought calls on all of us to think of our brothers and sisters who are affected by the drought. Piny owacho medo chwalo kony mar chiemo e kaunti ma Kitui. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji 2 wito ngimagi e paya ma Lamu kadhi Garsen e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono tok ywaruok mapek e kind apisa mag GSU kod jonjore michich ni gin mago mag Al-Shabab. Wachore ni jonjorego ne orakore kod jolwenygo kendo magiketo ohinga e apayano mar geng'o ne joriembo makalo kuom thuolo malach kapok apisa mag GSU nochopo mar rakore kodgi. Apisa mag GSU noreso ji 4 manyopo ka olwar e lwet jonjorego eko. Ringre ji 2 manowito ngimagi osetere kar kano ringre mar Mpeketoni. Obila odok e apeini ma alworano ka koro gimedo mana kowo nyamburko mating'o jowuoth kaka gijatimo e kinde ma girakore kod jonjorego. Apisa mag arita kwe e kaunti ma Lamu ni e romo mar jiwo chenro mag apedha ne jonjore kod bero arita e kauntino. Obila e kaunti ma Isiolo timo apedha ne jonjore moko mawachore ni neri ka ringo gi nyamburko kod apiko manoting'o nyasore e kind gweng' ma Yamisha kod Matasdeni mayudore e sub-county ma Meriti. Kaluwore kod komanda mar obila ma Isiolo Migosi Hassan Barua, jonjorego eko ne oriko ringo kod nyamburko 3 kod apiko maloyo 10 ka bende wachore ni moko kuomgi gin jopiny mar Ethiopia. Jonjorego eko noyawo lweny magina kod apisa mag arita kwe kendo hinyo obila moro achiel e rakruogno. Obila medo yudo thieth e osiptal ma Meriti ka obila ne omako nyamburko achiel e kido mar Land Rover, apiko achiel to gi nyasore manegone romo siling $1.5 to pod gitimo apedha mar manyo jonjorego. Kuingia kwa kwetu pamoja na mihadarati. Hivi ni kwamba askari hawa wetu tuliwatuma huko kiasi cha wiki moja ili waangalie hiyo area. Na kufikia jana asubuhi wakiwa kwa doria hiyo area walikutana na magari 3 na pikipiki zaidi ya 10 zikitoka upande wa nchi jirani, ambapo askari walisimamisha haya magari, lakini mapikipiki na gari ingine 2 zilipiga U-turn na zikarudi mahali zilikuwa zimetoka. Askari wetu waliangalia hiyo gari, juu ilikuwa na pikipiki 1 na bells 11 za bangi. Kwa kweli tumeanzisha uchunguzi ili tujue mwenye hii gari ni nani na mwenye hii pikipiki ni nani. Apisa mag obila e kachung'ud bura ma Lugari e kaunti ma Kakamega timo nonro wi nek makoch mar dayo moro ma jahigni 78 moseyang nyinge kaka Robai Kayami. Wachore ni dayono nomonji kod mobambi kaeto chwe onegi e dalane gi joma pod ok oyangi. Kaluwore gi anyuola Kayami, jonjore 3 nyomuko korod dayono kendo monje kaeto bang'e ne gikwalo oduma e kind mwanduge mamoko. Anyuola dayono kwayo ni mondo otim nonro mapiyo mondo mi giyud ratiro margi ne dayono. Tumeishi naye kwa muda huu wote, lakini tumeshangazwa na kitendo ambacho kimetendwa, ya kwamba mama tu mzee kama huyu watu wanaweza kumuingilia
na wachukue mali yake na wamuue. Mama hana neno, mama amekuwa mtulivu, mama amekuwa mzima. Hata nakumbuka tarehe 24 tukiwa na mama akiwa mchangamfu sana. Hata chana siku hiyo, chana yote alikuwa kanisani. Na tumeshangazwa sana na kitendo hiki. Walipomoa nyumba kwa ukuta huko nyuma na waliweza kuingilia ndani. Nafikiri walijaribu kufungua mlango wakashindwa. Waliweza kupomoa ukuta wa nyumba wakaingilia ndani. Walipofika ndani waliweza kuchukua mahindi na wakanyonga mama. Kuna vitu ambavyo hatujafaini ni vitu gani, lakini kile kitu ambacho tumeona ni kimechukuliwa, wamechukua mahindi. Sasa mimi naomba tu serikali ichukue hatua kabisa, kwa sababu ukifuata njia kuna mahali ambapo mahindi imeenda. Hata security officer wameona. Sasa tunataka watusaidie hao watu wanaso, kwa sababu tukiendelea hivi kwa area wa mama wale mayatima hawatakaa vizuri. Na tunaomba serikali hata kama wako na ungwa ya kunusa, ingekuja inuse tujue hao watu ni wakina nani, tuwajue, kwa vile hii kitendo imefanyika hata kwa Mzee Wilson Wasike hapa Panipepa tu, na hapa tena ni Panipepa. Lakini nimeona mapaya sana, hata majungu, kwa kila mtu yote amepata majungu kwa huyu mama anaitwa Mapai. Hata hatuna la kusema, ni husuni tuna waliofanya hiyo maneno wapatikane mbele ya Mungu. Kata kobedo ni ji mathoth pod ni e nyasi mag sikuku, jo Kenya moko to pod kech kayo mokalo kaluwore gi oro manosethiro nyak mar chiemo e pacho ka higani. Jodak e gwenge ma Seikuru e kaunti ma Kitui obedo gi mor tok yudo chiem kony mane ochiw gaput manyiso ne jatend piny Kenya ochuogo e chenro mar kedo gi kech kod oro. Bende kanoloso e kinde ma chenrono, komishna ma kaunti ma Kitui Erastus Mbui noyango ni familia madrom 2,860 oyudo chiem kony e gwenge mag Seikuru mosebedo kod midhiero mar oro. Patricia Mugambi en achiel kuom ajokanyo mar aput marango weche mag oro, bendo yango ni apudno chano mar konyo jogo ma midhiero mar oro oheo kendo manyo resruok mochwere mag tieko midhiero makamano. Drought currently is affecting 4.3 million Kenyans because we have had 5 failed rainy seasons. And climate change is being felt in over 20 arid and semi-arid counties in Kenya. We are campaigning under the campaign name Wakenya Tulindane. Wakenya Tulindane because the effects of drought calls on all of us to think of our brothers and sisters who are affected by the drought, but more importantly, all of us looking at addressing the impacts of drought, mitigating the impact of climate change. We are securing our future. The target is 2,860 households, and the main reason is that Seikuru is one of the most affected areas, or the worst hit area in terms of drought. There is need for other interventions. Tumesikia leo kuna kakitu tunapewa kazi kukuu, na nikakunja, nimepata, nimefurahia, nitakula mimi na marafiki. Sasa hata ukiangalia chambani kuna chakula, lakini hatujui kama itafanya vizuri, ndio hakuna mvua. Ni Mungu tu asaidie mvua inyeshe tupate chakula. Ijiwo jodak maluora ma Shianda e kaunti ma Kakamega mondo miyo yar badgi e pidho alode mong'ere kaka alode mag nyaluo. Mairi en mar neno yo achiel mar bero ohala mar alodego e pinje mamoko kama jo Kenya odakie kendo yudo peka ka gimanyo alode makamago. Kane oloso e ango kambi mar ng'wedo alodego eko ma Kakamega, jatatije mar kambi noero James Shikwati ne ojiwo jopur mondo mi opidh alodego eko moloyo geno mana kuom pur mar bando kaachiel gi niang'. Nomedo ni alodego eko kawo thuolo machuok ahinya e puodho moloyo kit chiemo mamoko. Bende osingo mar rango nengo makare ne jopur mag alodego. Bende nonyiso chir ni jopur kik bed kod kibaji mar lal nikech gibiro tiyo kod yore manyasani e tuoyo kendo keto alodego kare kapok otergi e chirni maloka. So what you're looking at is a mito that can stay in this tin for 1 year. So if you buy today, be sure you'll have it in your stock
until next year, a time like now, and they wouldn't have gone bad. The same to the 250 grams and the 500 grams. Another thing is these vegetables, since they have been sun-dried, they will be accessible all year. African leafy vegetables have a problem with their seasonality, especially dry seasons. Like right now, if you go to a farmer and ask for saga, you won't get saga. But if you come to us, you're going to get saga in dried form, which will still be nutritional. That's another thing. These vegetables are very, very nutritious, 100% nutritious and very healthy, as compared to other exotic vegetables that are in the market. And lastly, these vegetables reduce your preparation time by 80%. So what you see here, the product is more than just a vegetable. We are trying to create that possibility that Kenyans who go out there, they can also establish restaurants and promote Kenyan foods. And by them doing that, as my colleagues have already explained, what's going to happen is that farmers are going to get a market. And when farmers get a market, of course, livelihood improves. They'll pay their fees for the children, and they'll also have a better livelihood. So really that's the message that we are having here about our diaspora. We are taking care of you. Ten kanisa makopere pachoka jiwo dongruok ma kanise mondo mi ochwal thieth e gwenge magiyale injili ne jo Kenya. Jotelo ma Catholic bade ma Eldoret obiro kanyakla mar go arambe mar gero kanisa kendo singo chiwo thieth ne jopiny manok margi yutogi mono giyudo thieth e yo makare. Kotelnegi kod Bishop Dominic Kimengich ne giwacho na geta margi en mar medo gig thieth manyasani mag chiwo thieth ka gigeto maduoko piny dhungruok mantiere ka thieth ma Moi Teaching and Referral e boma ma Eldoret. The reason why we are fundraising for this hospital is to really equip the hospital so that we have equipment which will be then be there in the hospital, and our focus is to provide affordable treatment to our people, especially the poor people who cannot go to the private hospitals in town because the prices are so expensive. So our idea then is to ensure that we operate a non-profit making hospital which will help the poor people, help also the clergy, the religious men and women. It will cater for the poor within the community, especially the less fortunate in the society. So this facility will also help the poor. Thirdly, we want to decongest the Moi Teaching and Referral Hospital. Aput mar governors manono weche thieth otimo romo gi riwruok mar laktache KMPDU e yor chungo ng'anyo ma jochiw thieth chano mar yango tarik 6 ma dwe manyien. E romo mano yuore gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, moko kuom weche manomi pek noting'o chopo kare winjruok mar higa 2021 nyaka 2025, osara ma jochiw thieth madeko, chudo mamoko kaachiel gi ndiko moko kuom laktache maonge tije e kind mamoko. Jotend KMPDU bende nogolo kwayo ne jochiw thieth bende mondo bed motegno e kinde mar riwruogno twak gi piny owacho e yor manyo kony. Imedo neno weche manyien kowuok e Ramogi TV e chenro mar Migago odiechieng' iri kawuono. Pod wan gi mathoth mwaikonu, mak mana ni gie thuolo ni to yiena mondo akaw yweyo matin ayudie glas mar pi kae taduogo bang' thuolo machuok. Kik idhi mabor. Your holiday season just got better. Enjoy unbelievable discounts courtesy of Viusasa and its partners. Get up to 50% off on selected items from Pony Oil, Unilever and Optica. Dial *487*5# or scan this QR code now and get your discount coupon instantly. Redeem at any Naivas supermarket and other participating outlets.
Kawachako iga manyien nyakwara Mogajuang, amor nikech an gi yie ni wadhi tiyo kendo mwago hoko. E iga manyien akwayo ni ngima makare, gweth to kod dongruok. Nyasaye mondo telni. Happy New Year. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhia. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo ukaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana Ramogi TV. Mae barua mane tapki ondiko ni Bihan konyise ni eno pek. Kamuna ne kaini nyako ni ndo me through. Ungenga tangata mama idhuru shrab. Ine mima waditi. Okane mabro ti marus. Nikech ng'eni ine ma ibro ti marus gi Bihan. To tapki ana dwaro ni par gimoro achiel kende. Yie mari en gima long'o kuoma. Mohingo kata mor mara an. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo. Lipot mawiye ewi kaka omenda osebedo kati e kaunti ma Siaya koro renji ne gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo. Duoko no yango rode mag mibadhi e yo ma kaunti ma Siaya osebedo katiyo gomenda. Ripot no chiw kawuono kod Edward Ouko ma en jakom mar raput manenono kaka omenda osetigo do e kaunti no ma Siaya. Contracted, we are required to retain some amounts, which eventually will be paid if the works have been completed well. And these are called retention accounts. These accounts sometimes hold very big money and can be a source of abuse. Indeed, the IFMIS payment system
is configured to automatically deduct a retention amount for specified works. Now, in the year that what we've looked at so far, especially the retention account balance as 9th November 22, is as follows. For instance, the bank statement on July 2021 told us that the retained amounts were 10 million. We then had retention amounts received. From 10, we had about 60 million. So we should have had about 70 million of retention amounts. And therefore, and we paid out only 48. The bank balance should have been 22. Now, further to establishing the current status of retention accounts as I've just identified, the amount credited to the retention account for the period was not actual amounts that ought to have been credited to the accounts. So a lot of documents which we could have looked at are still there, but also we felt that we must let them do also their work. But nevertheless, we also looked at the financial movements around those 2021 and 2023 towards the end of financial years to see to what extent this 600 and the 400 as a global sum are likely to be true. The task force therefore reviewed and concurred with the internal audit report of 2021 dated 29th August. The analysis of the data contained in the subject matter report findings were: 1. There were irregular transfer of funds. Jalup gavana ma kaunti ma Kisumo, Laktar Matthews Owili, koro yango chenro magin godo e bero weche mag dongruok e kaunti no, kowacho ni tielo mar ariyo maloch gavana Anyang' Nyong'o biro kelo lokruok e ngima jopiny. E twak mare kod Ramogi TV, Owili wacho ni gidwa keto maino e chenro mag dongruok mane pok otieki. Owili wacho ni gin kod geno ni chenro duto mag dongruok mane giketo e manifesto margi biro tim makare. E second term ka mwadwa timo mokwongo mabe wasako timo en wadwani mondo projects te manyiche nochaki mondo mi otieki, completion of incomplete projects. Mar ariyo, owacho bende wadwani mondo wachul jowa manyo osetimo tije ne county government magi dho ngere gideo ni pending bills. Mano bende ngire owacho kendo government osecommit ni wadhi mondo mi wachul pending bills mondo jowa manyo timo tich ne county government oyud pesa maginyalo apply godo tije mamoko mwadhi timo e county ma Kisumu. We will continue bende mondo mi wakel pi maler, iluongo ni clean potable water. We will continue bende gigero barabara. Kuonde mang'eny barabara sani ok ber, ting'eyo ni gin gik migero temporary nikech ok en gik migo lam. E weche mag skunde wadhi keto maino marwa e gero ECD centers, equipping them, to bende obro timo gimiluongo ni expansion of the vocational training centers. Kuonde ma nyithindo yude ang'owa yudie tiegruok. E weche mag health wadhi keto maino marwa bende e gero maternity wards, manigi theaters in all the sub-counties. Manaka nchino obedo kwa timo mondo mijo manyalo dwaro yudo thieth obed kod thuolo maber matimo ang'owa mar yudo thieth. Ramogi iwacho ni ng'amo tiyo gi lek mare yudo duoko. Lek mar godo nonguru donje siasa nochopo kare yiero mokalo kokaw kom mar MCA ma East Asembo Ward. Kara kamano, owacho ni herane mar goyo hangla okodhi weyo kendo dhi timo matek mating'o malo ngima jo hangla kokale chike mochwalo e od bura ma Siaya. Joyce Oduor nigi lipot makama. Nagodi wuod Asembo ya wuod dala, jakama lumbe mae thuma, agodi wuod Onyango, ni thuma tinga tera Asembo to piny ramba, dhi yuago wuod adhola ni to mamusiepa, patel wuod adhola chieng' ayuagi nadi ya wuod thurua. Mano e wer mane oting'o nying godo nonguru malo e higa mar 2015. Wer mane ogolo koyuago osiepne kendo jasiasa mosenindo Patel Adhola mane rike na achiel kuom jogo mane omiyo odonjo e siasa. Nonyuola jawer anyway. Nayudo ka chako wer ka ja nursery. But na develop donje thum 2012. Recording matimo mokwongo atimo 2015 ka osiepna ma Patel Nyasaye okawo. And mane thum moke yago kabisa
thuma mar Patela Dhola. Godono Nguru masani en MCA ma East Asembo Ward mathoth ne ong'ere kod nying mar Godi Konyango ma jathum. Wacho ni ok onyal weyo bedo jathum kaluwore ni mano en talanta mare. Pod anie paus thum kata be ni an jaod bura kamano. To thum nikech chieng' moro achiel samoro nyalo koso bedo jaod bura. Bedo jaod bura nyalo rumo. Lakini ngene talanta ma Nyasaye omiyi to en orumo ka kori dhi e bur. Koro pod an e thum. Kokalo e thum manowero mana e kor gweng' emomiyo Nguru ong'ere kendo emomiyo thoth jodak ma East Asembo Ward noluto ne ombulu. Thum osemiya nying. Thum omiyo asedonjo kuonde mang'eny ma samoro kata mana kom ma ayudo kawuono ni samoro pok omiyo donjo. Thum omiyo aloso osiepe mang'eny. And thum no ahere nikech oseketa e ngas moro. Momiyo jomoko nyogona kura nikech aja thum. Jomoko mane ema ging'eyago. Jomoko nyadhi mana kata ka gidhi e baloto gimanyo Agodi. Koreka ang' nonyisgi ni ok Agodi cha en godon. Kata kamano, wuodhe e paw siasa ok osebedo mayot nyaka ne odonje siasa e higa mar 2007 kane ochako kaka rawera matin mane timo mana kisera mar ombulu ne josiasa moko. Siasa donje malong'o kata wachake campaign 207 kana wa campaign ne MP mar Rieda machon engineer Nicholas Gumbo. Tok mano ne na campaign mana kaka vijana makoro wa e school ma odonji youth wing. Bang' bedo kosiro jomoko e paw siasa, dwaro mare mar laro kom MCA ma East Asembo nobiro e higa mar 2021 kama nochung' kod otiko mar UDM kendo ochwe oyombo. Kano ochopo 2021 dwe 11 abe nakone na loso gimoro advert moro mat flyer moro matin ta kete mbui ta penjo jopiny ni to amanyi komni koso water mama second term. To duoko mana yudo 80,100 nokona ne aba roma adhi atem. So nakawo thuolo mar mondo atem mano kendo kanyo e kaka nachung'. Nago kwano ang'iyo to nayudo ka osiepna Majudi nen favorite mar party mar ODM. So anamwa adhi e party mar UDM. Emanye wapiem go kode yiero mokalo. And en friendly match. Ne wa campaign ba kochopo yiero. Tane manyo jo East Asembo yiera mondo abed jaotegi od bura Masiaya. Kata obedo ni en MCA, Godono Nguru wacho ni ong'eyo kaka ochano thuolo mare odiochieng' mar bedo e od buch county Masiaya kod mar timo gino mohero main wer. Stage performance manyicha tiyo machon ka dodok piny. To kapo ni ng'ato gwela e nyasi mare to pod anyalo dhi ma entertain ne ji. And then gi wach mar kaka wapogo gi ing'e ni ng'eny thumbe wa migo e piny luo ka igogi ka mudho lil. To sach mudho lil no onge assembly. Sama mudho lil waduto te waduogo mondo wayue. So wanyalo multitask e yuewano to watimatima gima jopiny dwaro. Kaka jatelo kod jawer wende ohangla, Onguru osingo mar tiyo kod thuolo ma en godo e telo mar neno ni osiro sekta mar wer ka bende ojiwo jower mondo many yore mamoko mag dongruok. Adwa kawo thuolo ma Nyasaye omiya mar bedo MCA ni mondo gitelo na luong gi wabed piny wago mbaka. Kendo kata ka wane od bura wabede gi legislation manyalo support artist mag dala ma wan gogi. Because kawa bedo gi legislation manyalo konyo jothumbe wa to wabro dhi kamoro. Jothumbe wa gi moko kuom gi gin jothumbe mong'e kendo thumbe gi mit. But king'iyo kata background gi kaka gidak gi ngimagi to waywak ni thum ok okonyogi. Ji mamiela thumgi lakini gima thum oloke ngimagi otimre nade onge. Kora gombo ni wabiro bet piny wago mbaka kaka oganda mondo wabede gi paro kwasebedo kod gi piny to wane ni chike mage madwa tere od bura kata kaka county government Masiaya madi kony jothumbe wa Masiaya. To wendi kora tieko ya udiramba patel wero rumo to gudubai. Joyce Oduor, Ramogi TV. Mana kamano talent kosebedo mari to en kuomi ugole nyalo bedo matek.
Kuom higni 10 nyaka ne sirikand loch gwenge chakre, moko kuom geno mag oganda osechopo ka moko bende pod ok ochopo e kaunti ma Migori. E safar mar kero sirikand gwenge e tim, oganda osebedo ka keto wengegi kuom od buche mag kauntis kaka mano mar Migori e yore mopogore opogore kaka mano mar loso chike. MCA mar od bura mar ward ma North Kanyamkago Migori George Omamba owacho ni tiyo tich monego gitim kaka MCAs ok osebedo mayot. Higni 10 koro oserumo nyaka ne sirikand loch gwenge chakre pacho kae. Nitiere genogo mag oganda ma otenore kod sirikand loch gwenge ma osechopo ka moko to koro pok ochopo. Jokanyogo mag od bura mag counties kata MCAs nitiere kod tich maduong' mar neno ne sirikand loch gwenge koro ketie tim kalure kod chik. E seche ma gitimo mae, chik dwaro ni nyaka pach oganda bende koro nywandi e chenro mag dongruok. Like Migori County, japiny samoro ywak ni gin gi keda gik mat akene umbu winjo gin gi kia gik matimore ni samoro pogi gi gimoro matimore. This county government needs what we call Public Participation Act. Penjo maduong' en ni bende MCAs e kaunti ni ma Migori e kinde mar higni 10 bende osetimo tijgi makare ne oganda e kaunti ma Migori. Kane wadonjo e bunge to ne wayudo kane onge ne watiyo gi chike samoro man waboro either from the practice mar national government. Ne waloso chik moro miluongo ne Health Services Bill mano obedo an act. Chik ni ne miyo ngufu osiptende matindo ma e piny kocha mondo in charges mag osiptendego obed gi some autonomy to incur expenditure. We passed liquor licensing bill. MCA no ma North Kanyamkago George Omamba ma osebedo bani ma Migori ka ochak higa mar 2013 wach ni ok gisebedo kod yot mar tiyo ni oganda e yo makare nikech midhiero ma opogore opogore. If assembly is not properly facilitated, mondo oversight the executive is another way of stoppage of oversight. So emomiyo wakwayo sane ni mondo kaber to even the monies mag assembly ubia directly from national government to the accounts of the assembly. Ogniko ke fill form kia 15A kia form kia ngoa B kia form kia ngoa C. Even money forms mag Chebukati. So if you get a rogue governor, manyoko ni assembly ni ochwanye, and for that reason kata joge ne moningo sign form go. Okaka kata off ni Mombasa 2 weeks. E kinde mar higni 10 mokalo, ywaruok mar telo be ande ni okwako od bura ni ma Migori. Gino Momamba wacho ni bende yando miyo od bura ni ma Migori ok otiyo tije e yono mowinjore. Dawa inya bunge gi koro asebede muda en ni an Jojo Mamba. Owacho ni koko mano nenore e od bura ni ok nen manoero ma oganda gore ni wechego mag dongruok to mana telo mar gin giwegi. Self-interest is a problem. Self-interest. It is me and me. Ngene kweno ni gobeni achiel ariyo adek ang'wen. Tingene karwaka tichako gi achiel ariyo adek. Kaka wuono wagore e bunge cha. Ni pino ningo kony kata mana North Kadem. To pipo ko konya kasani nango. To ji omuoch gi dhao. Dong bingeno dhao mametende. Kata kamano, geno nitiere ni koko mane on higni 10 ma okalo nyalo dok piny e kinde mar higni 5 mabiro kendo ganda oyud dongruok makare. Bonga ga bose chwere bo en bar ngate bose tur. E kar siasa to ki expect oken pulpit. To kata pulpit dong tindi neno ka pastors gore. Amaji nitie pogruok mar paro nyaka bedie ni koro ne odhi bede kwe mano onge. MCAs obedo ka koro golo singo mopogore ne oganda. Mokuom singogi gisechopo ka moko bende pok gichopo. E kinde mar higni 5 mabiro bende koro oganda oketo wang'e mar ng'iyo ni singo mane giketogi bende kodhi chopo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala mathoth e chiro ma Makutano e kaunti ma Kisii oyudo lal tok mach muoch kendo wang'o mwandugi otieno mokalo.
Wachore ni majno nomuoyo sa 7 mar otieno ma pi noruodo kawuono. Bad migawo makedo gi masiche machal kamago nochopo kanyo mar nego mach otienono, kata obedo ni negi ok ginyal reso mwandu mathoth manyose mako mach. Kaluwore gi OCPD ma Kisii Amos Ambassa, apisa mag arita kwe ma Kisii osechako timo nonro matut mar yango chakruok mar majno moketho mwandu ma nengogi en milion modhuro. Tangu saa 7 ya usiku moto ilipotokea, tulipotoka nyumbani tukapata ripoti ya kwamba moto imekuwa imechoma manyumba yetu. Kufika hapa hivi tukajaribu kuzima, ikatushinda. Stima nayo iko imezimwa, tukajaribu kukimbia emergency Kenya Power. Kufika pale kubisha, hivyo wajaribu kubisha. Mtu aliyetokea ni soja akaniambia watu wa emergency wameenda wamelala, hawako. Sasa tukarudi hapa tukaendelea kusumbana hii moto, kuzima huku na huku. Halafu kidogo tu gari ya moto ikatoka ya kaunti yetu ya Kisii. Tukajaribu kuzima hiyo moto, tumezima, wamejaribu kuzima hiyo moto. Mimi ni muuza vyuma vikukuu, scrap metal hapa Masosa, na nunua na kuuza. Leo imekuwa siku mbaya, siku ya mkasa. Tumeamshwa usiku wa manane, tukaambiwa kuna moto umetokea, vitu zimeharibika. Inasemekana moto ilitoka kwa hoteli moja hapa, hatujafanya utafiti tujue, but inasemekana moto ilitoka kwa hoteli, imechoma mahali yetu, imekuwa hasara mbaya, hasara ya mamilioni. Sasa imekuwa hasara tu. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaudi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jaka nesa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, Tich Abich, mana e Ramogi TV. Ganda sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekana mezubana na chekia kisubari mambaru ni mekana meja. Miel manyasani. Wasonge kando hapa ni kudensi. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro, Lind Ramogi, kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso, saa 5 otieno, mana e Ramogi TV. Koro anwa yuakni jakonjo morwenyo. Koro anwa yuakni jakonjo morwenyo. An jawer Recho Onyango akwayonu awi maber e higa manyien. Erokamano. Maria alijua kuwa mwanao angetembea juu ya maji. Je, ulijua mwanao? Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *281 #. Kumbuka,
Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Jalur ragayot kapenyo ni tokang na wuok oko to ibro nena ngo. Nyakwara Mogejwa, oganda ya mabo nochako kaka jaywa rimba. Jago rimba no matin kanyo waywana. To sani en jaod bura malang'ata. Chieng' tich abich, tarik 30 dweni mar 12, saa 1:03 mamidhiambo. Ramogi TV, mi sigand Honorable Felix Odiwuor. Wadonjo kanyo chwero mbuta. Mong'ere kaka jalas, kata obwogo owadgi omwanda. Kik bai kata matin. Kapok wadhi weche mag tuke, wadhi achiel kachiel nyaka Seme kaunti ma Kisumo, kama achiel opangore no picha dhula. Tugono mosir kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda nenore ka gima dhi ywayo jotelo mopogore opogore. Millicent Adhiambo nosechopo pap kanyo kendo miyo waler. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to weche mag tuke gi osechopo